Collins Okaka. Kawatiko ya Pisas Margarita kwe sub-county Makuria West okonigi seketo kenge makare marara korekodo kweth jonjore masani korono regwengi makuno kasando ngima jodak. Neler mathoth Jo Juma miwa eyo maket kod mam. Jatendo bile sub-county Makuria West Ruben Bet wani nyaka sani krogith nyime kote opedha ni kweth mar njore mabedo spiruka koro sando gana mokalo egego Makuria. Bet wachne gitiyo machiegni kod jopiny kaachiel gi migepe mopogore mag piny owacho matimo pedha ni kwethni mar njore kabedo singo ni idhi kaw nego okang' mar chik ka oyudgi. Ne okwayo jopiny mondo koro de mana nyuok kendo koro ti kodgi kamoro achiel ka konogi kama jonjore koro nyalo bedo ni ponde bang' timo njore. Magi biro e kindeno ma jodak e gwenge mag Kuria West dwaro mondo koro obila koro ting' malo chendogo mag kachero to inya e sechego mag otieno. Jodagi ma Kuria West wacho ni nyaka sani gidak kod luoro mokalo nikech monj ma kinde ka kinde tajene jogo eko matimo ohala. Kane otele kod John Chacha, jodagi ma Kuria West wacho ni koro gidak kod luoro mokalo nikech monj mosebedo ka itimo kinde ka kinde kod jonjoregi e gwenge ma Kihancha kod gwenge mamoko. Kama Kitonganya tuletewa polisi, lakini sioni kazi ambayo wanafanya. Kazi yao ni kulala, wanalala na kubora watu pesa. Watu wa machanga ndio wanajua kubora. Serikali security kiwa tight because kama hapa ni saa 2 inaibiwa. Sasa biashara basi mkifunga saa 2 tunaenda wapi? Security kiwa fiti hadi biashara inaweza kuja mpaka saa 5 saa 6 hivyo. Mtu anapata chake hata asomesha watoto. Hiyo tu ndio naweza kusema tu serikali tu yake security kwa fiti. E kinde madu achiel mokalo jonjoregi osetiyo monj mopogore opogore e gwenge ma Kihancha, Geto Ng'anya kaachiel kod moko kama bende mwandu mopogore opogore koro osekwal ka ji ariyo obedo sido hinyruok bang' kane ogoyo kod lisasi kod kweth manjoreni. Ne nyakalondo maramogi kowuok e kaunti ma Migori, an Jo Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Nyakuro mkajua ngi kanya bene machopa giko